Pakruoch kwara mogiro kamana nyako kitera mogi TV kaindi amora enya maduo kaka wuono chageno no chako higa mabere yo makare wano wacho ne jite ni happy new year nyaka March giko mar dwe kaka rotigo wach mar happy new year 2026 amora enya nitire kaindi antire kaindi Elizabeth Otieno men tinde no wacho ni nyinge Liz Otieno nyarogenya mane jaloko marwa bange chenro mar duol kama dhi goyo mbaka gi Excellency Gladys Wanga en jakom mar ODM kendo bende en gavana ma Homa Bay. Wadhi penye ni tuko kani siro mono mbaka mane gigoyo en winjruok kaila mane magen godo chamo chimo kanye mane mbaka modo er winjo kumi kata imbe ari adek auchiel nono e kaka nyalo yudo watu nyinga pok nolokore higa cha kata higa ni pod en mana Trevor Ombija Jandengo Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Ocha Pesa magi weche manyien mawango. Where are the teachers to teach this subject? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Moko kuom jo sekta mar somo ywak ne sirikal oketo nyawo yango buge kod jopuonj moromo ne somb grade mar 10. Ja Kenya moro donjo ne board mar bad migawo makeyo sitima ke trako ni deo mana dhot moro achiel e lemo mag tije. En gima lit ka nyathini ni tere jela ka ngima. Nyathi tere jela ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gima iti kata dhi gerangol kata dhi kode ko wuotho akia. Mabus moro yudo thieth bang' wang'e od twech maka ndege mani Migori ka report wacho ni nyuka ema nyocho wang'e. Winjo pachiari adek auchiel nono e kaka nyalo yudo wa seche gi ma jopuonjre mag grade 10 donje sikunde mopogore mag secondary mamalo ng'ur nitiere kaluwore kod chenro mantiere mar tiego jopuonjre go. Ma endien bang' yangore ni moko kuom sikunde onge kod lony mar chiwo tiegruok mowinjore no jopuonjre go ka wach buge monego giti godo bende ikoni poko yangore maler. George Oko nigi ler mar wachni. Ng'ur osechako nyiedhore e wi chenro mar somo mageto jopuonjre mag grade 10 masani donje sikunde mag sekondar mamalo e thuolo mokwongo. Ma en kaluwore kod gino mikoni en onge mar ikruok makare to chutho ne jopuonj madhi tiego jopuonjre makamago. Riwruog jopuonj ma Kupet bade ma Mombasa koro nyiso luoro margi e wi kaka gibiro tayo somo makamano ka onge ikruok malong'o. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? The independence of the JS schools in Kenya will be the beginning of the success of the CBE curriculum in all the schools in Kenya. We are urging the president to rethink and replan and also give directives to the Minister of Education that they go to these schools and see what is happening. Giywak ni kato bedo ni pek mar lony mar CBC ne oketi e lwetgi, piny owacho bende pod orem chopo singo mar ndiko jopuonj mosebedo katiyo kaka kojolo. We also want ourselves also to live a standard life. A teacher cannot be expected to teach in a class while you are suffering, while you are hungry. We are really pleading with you. These teachers have really served this country for a whole year diligently, and you can see from the result that was released. Kindly please find a place in your heart, employ the 20,000 teachers. From tomorrow, we are starting going to the streets in all over the 47 counties in Kenya. We want to say, President, if you want us to travel to Singapore, the Singapore must start from confirmation of the 20,000 teachers. We are calling for autonomy in administration of the junior school. We are also calling for autonomy in sport and other activities in the junior school sector. Magine giwacho kama kukum jotend sikunde bende ywak ni nyaka sani pok giyango buge mowinjore giti godo ne jopuonjre madonje grade mar 10 gino ma bende koro bago thoth jonyuol ni margi kia buge ma onego ginyiew. We need resources. That is key resource is the textbook for the grade 10. How I wish the publishers take that opportunity and supply this book in advance.
and make sure that we don't have a challenge. What we experienced previously, where some books were outdated or they were not rationalized, we had to go back to shop, buy another one. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa dhi mbele ni migao mar somo e kaunti ma Homa Bay okwedo weche moko ni chenro mar siro somb jopuonjre mong'ere ni Fins to Swim kod fundi mang'ula mane ochaki gi gavana mar kaunti no ochungi. Jatend migao mar somo e kaunti ma Homa Bay Martin Opere okoni omenda makamago pok gioro ne jopuonjre kaluwore gi deko ma sirikal mamalo chwalo omenda ne counties ma ginyalo siro godo chenro no. Okone jonyuol bende ma nyithindgi ne okaw e bwo chenro no ni kik gibed kod kibaji. Fins to Swim ni kod jopuonjre maheo 500 ka fundi mang'ula ni kod kwan jopuonjre 600 ma isire kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore. Wabedo gi deko mar chulo pesa mar fees ne nyithindo ma nie program mar Fins to Swim ok ni nikech wawegi, adena wach ni ok wawegi, en control of budget odeko kapok oorna pesa. Otherwise ikruok kaka sirikal wan ne waikore ne waseto nyaka den tarik 29 to nikech pesa nok obiro wang' sa ne wagolo dedno mwawuoyo gi principals mwandiko ne principals barupe ni nyithindo dhi biro ka tarik 5 to urwakgi kendo bang' ndalo matin kwatieko wuoyo gi national government gi control of budget to wabiro oro negi pesa. Adwa na wach bende ni mbaka magore no wege nyithindo go kowe. Adwa na nyis jonyuol ni nyithindo manie program go gin nyithi county government ma nyithindo ma sirikal support. Kecha awacho ni migao ni luonge ni education, human capital development and vocational training. Human capital development and keto human beings kata dhano biro bedo gi ndhadhu e somo motegno. Migao mar arita kaachiel gi migao mar somo chako chenro mar timo pedhe e sikunde ahinya to mag sekondar mondo mi oduok piny kwan mar jopuonjre matiyo kod yedhe mamero ji. Jalup County Commissioner ma Woodley, Janet Chirchir, koni thoth jopuonjre ma giyudo ripodegi ni kind higni 12 nyaka 17 ka jalup jopuonj ma Moi Girls to yango ni kwan jopuonjre matin ma gisebedo godo gi chandruok thothne tiyo ma gi ndawa kaachiel gi nyasore. Judith Omondi lero no wachni. E dwe ma okwongo ma jopuonjre donjo e skunde ahinya to mag sekondar, migao mar arita kaachiel kod migao mar somo ochako tiyo kanyakla e timo apedha ne jopuonjre manyalo luchore donjo kod yedhe mamero ji e kuonde somo. Kawuono e kaunti ma Nairobi, migao ni ochako kod skund sekondar ma Moi Girls Kibra kapok gidhi kuonde mamoko, kendo ka jonyuol mane okelo nyithindgi ne ochun kod pedho mwandgi duto mar yango gik ma jopuonjre go oting'o. I was wondering maybe my daughter maybe has something and I didn't know, but I was quite confident. We feel that exercise is very necessary because at a school like this and with these kids, we need to tighten this fight against drugs. Kaluwore kod duol makedo kod yedhe ma ok opodhi e pacho kana kada, achiel kuom jopuonjre 50 e pacho ka mag skunde sekondar yangore ni osetiyo kod yath mamero ji mar heroin. E skul ma walimo kawuono, jalup japuonj maduong' yango ni ndawa kod nyasore ema osechandogi kod jopuonjre ma osekelo midhiero e skund no. The drugs that we have cigarette, a few cases of bangi. So we are glad that the government is on board assisting our schools to control these menace. Report no bende yango ni atamalo 46 mag jopuonjre mag mbalariany osetemo tiyo kod yedhe mamero ji, ka jalup County Commissioner ma Woodley, Janet Chirchir, ma en achiel kuom apisas mane timo apedha kawuono koni thoth jopuonjre ma giyudo ripodegi ni e kind higni 12 nyaka 17, skunde ma Kibra pod ni e rameny mamalo kalore gi rang'iny mamalo ma pod changa chwakore e alworano. Kibra sub-county, we have a lot of drugs. We have a lot of illicit brews. Kuna changa mingi sana. And that one, and also there's a lot of school dropouts. Like within Kibra sub-county, even if you walk today, you will realize that you will find a lot of youth who are idling around. Actually, when it comes to cases, especially for the learners, we have as early as 12, between 12 and 17. Nyaka sani maromo jo Kenya milion 3.2
tiyo kod yath achiel kod kong'o ka otelo e listi, gino ma jatend piny William Ruto e twak mare e chak higani ne oyango ni nyaka tieki. Alcohol remains the most widely used substance, with more than 3.2 million current users. Initiation often occurs between 16 and 20 years, and in some cases as early as 7 years, exposing children to lifelong harm before even adulthood begins. This crisis demands decisive national action. E kinde ma pedhani dhi nyime e skunde, tich maraput mar migawo mar arita bang' romo kod jatend piny bende dhi nyime. Achiel kuom tija podni en neno ni ji ma yedhe oseketo ngimagi kama rach odwoki e lai makare kokalo kuom thieth kod twak, chenro ma jatend piny ne okoni okumba mar thieth mar SHA biro konyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo josiasa matiyo marach gi rowere ma pacho ka endi e yore mag siasa kendo wuondogi mar tiyo marach gi omenda ma sirikal chiwonegi mar chako ohala. Nowuoyo e kaunti ma Samburu e kinde mane otele nyasi no mar Nyota kama nochiwe siling 50,000 ne rowere ka oseyo jotelo makwedo kendo siko goyo mbaka yiero ma ibiro tim kaka machielo to gionge gi ajenda mar rowere. Nopuoyo rowere ma pacho ka endi kuom nyiso sinani e tijegi gino mosechiwo nying maber ne piny Kenya ahinya to e pinje maoko ka osingo chiwo sir mowinjore ne rowere mondo mi oyud thuolo mar tiyo e pinje maoko. Vijana wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi. Wanataka kujua masomo wataendelea namna gani. Wanataka kujua biashara watafanya namna gani na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind. Olojane chibag siasa ni jokanyo mag ODM e kaunti ma Kisumu kotelne gi kod jakom komiti mar kaunti no Paul Akeyo orwako chung mar kuku mar ODM mar chako lalruok e kindgi gi UDA gi ODM kokalo kuom jatend piny Kenya William Ruto motelo ne yiero mar higa mar 2027. E kinde no bende ne giyango chung margi motegno e toko buru Oginga kendo puodhe kaka ogaye margi mar duond bura mar ODM. Gitielo kendo ni ODM ochung motegno kendo gigolo siem ne joma temo tungo chama kendo ngiko duond bura mar ODM ni biro gore pi gi lepgi. An wariwore gi party kaka nyokale Central Management Committee under chairmanship mar Dr. Oburu Oginga ni wariwore kendo wacho gi dwol achiel ni waungo mkono kata wariwore gi wach manyogi wacho ni mondo chama wa ochak wuoyo gi chama mamoko. Jakom nosesiemo yo to buru pok obayo yo no kata moluwo bath yo en e chuny yo wuotho to joma gwaro toke joma rock the boat ka gin e iye to gidwa muko bath boat mondo boat osink. The boat will sink with you, but we are not going to sink as the party. Ene mudhi bede negotiation table. Ene mawadhi loso kode sirikal. Wane i sirikal mar broad based mane Raila Amolo Odinga wewa. Tema Dr. Buru is one of the negotiator manomiyo Luo and ODM odonjo a broad based. The party leader we know is none other than Senator Dr. Oburu Odinga.
Moko kuom rowere e bwo mabul mar Youth 47 osingo mar neno ni nitiere lokruok e telo ma pacho ka en kaka yor medo chwalo dongruok. Rawere go ma onobago romo e kaunti ma Nairobi nowacho ni riwruogno geto bago romo e kauntis duto 47 kendo gibiro chiwo sir ne rowere ma geto chung' e yiero mabiro. Gichwalo duondgi ka giwacho ni rowere manyiri kod joma mine bende nyaka mi thuolo mar laro kombe mopogore opogore nikech gin gi nyalo mar telo kaka owinjore. Kaluwore gi rowere go, riwruok mar Youth 47 biro chiwo thuolo mar siasa maler nikech rowere e taya mar Kenya. To wadwa keto tekowa, to wadwa dhirore. To Youth 47 ojende obiro kamoro achiel, rawera omakore mondo rawera otingre malo. Kin mama, to in babana, tin nerana, nyakoni, to wadwani ema dhi miwa Kenya manyien. Gi paro gi somo ma osemiwa kaka ojende ma Kenya at this particular time of history. Wabende wanyalo riwore together, wariw pachwa together mondo wang'eni policies mage manyalo implement, manyalo tayo gandawa e yo makare. Watemo golo telo moro mar miuso cha nikech tend Kenya osebedo ga auction based. Mane ni ng'ama nigi pesa mang'eny ma wamiyo telo, ng'ama nigi chama fulani ma ji passive ma wamiyo telo. Watemo golo telo from there to issue based. Jo mane encourage joma nyiri mapoko chunga mondo teme nyaka MPs. We still need more MPs majoma mine e parliament. Kik wadhi wa crowd ni women rep kende mwanyalo dhi. Wadwaro ni wabende wachunge e ginene ka parliament kwa chung motego ka mili mabona giri. Youth 47 en gima tiego ojende rowere matindo. Ng'ano man gi aj mar bedo jatelo to on gi paro maler. To itame at the ballot box basing on ni onge financial muscles. Kura oseber kigoyo to telo mosebedo godo. Okwanya wacho kaka rowere masani chung. We want to bring a change. No, we still don't have anything to claim no kelo change. Is when we want to lay foundation for that change. Okay, wadhi yo moro machuok kudo bang' daka moko matinda no ote maru ka endie makamu kanine Kisumo kanyo makamu njilal na kanyo wanawacho ni Trevor Happy New Year. Mosna Governor Gladys Wanga, mano National Chair mar ODM gi Party Leader Dr. Oburu Oginga. Ji ariyogo ema wuoyo on behalf of chama. Ng'ata ma wuoyo on behalf of chama wakia. Ruto 10 bila break, mano 2 term, mano makamu. Machielo bende kae wacho ni kaka pile waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumo kendo RAMOGITVLIVE Adua Mosna Honorable Rose Nyamunga, Honorable Ron MP Kisumu Central, Governor Nyong'o kod John Onyango. Wacho ni John Onyango from Witty Foundation CBO. Erokamano ahinya. Machielo bende nitiere ka endie mano ng'ama uguru na chwalo ote mare ka wacho ni RAMOGITV ma jakom boda sako makabondo migosi Gideon Ochuka. Trevor Happy New Year oimore. Aneno news mos kaka ler kan ka bonde Homa Bay ka endie Mosna Excellency Governor mara moluor Honorable Gladys Nyasuna Wanga kendo arito twak mare motegno ahinya e wang' jowi. Mosna Governor kendo lwete ber. Cheni mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Osiep nyar Wang'aya Governor be osedonjo e studio ka wadhi yo moro machuok kudo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Mama, en sim malonga inya we na duogo sani. Kaponi min pari bongi adira matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi biro kethre Barnola kocha. Sani koro inyiero pari, in bende biro nyieri. Niti bende osemiele odni, to en odak kae mana kaka wendo. Mae bende en diwali mokwongo mar par nite odni. Ang'o mi en pok oluonge? En ang'o miyo min pari? Ne mi pesa kamoro achiel gi pari kuchung' kanyo. Donge an ang'eyo ni jomokendre kende imiyoga pesa. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Odhiane mbele kapok odonjo mbaka mar duol ni rawera ma jahigni 25 madhi nyime kod twech mare kar twech ma Kendege kaunti ma Migori dhi nyime kod yudo thieth bang' atamalo 55 mar dende wang' e masira ma nyaka sani koro tend kar twechno wacho ni ne okel gi nyuka maliet. Kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, familia mar jagono to ywago ratiro kod adieri. Injo thoth malodo ka otende kod hinyruok e yor wang' maromo atamalo 55 mar del ma Lawrence Oguda rawera ma jahigni 25 ma osebedo kadhi nyime kod twech mare mar higni 6 e kar twechno mar Kendege kaunti ma Migori ne oyudo. Kada ben lipoti yango ni rawera ni ma sani yudo thieth osiptal maduong'no ma Migori ne duwang' marach e dende kinde maromo dweche 2 mokalo. Familia mare ne obedo kod ng'eyo mana jumbe 2 mokalo. Ok ang'eyo ni to nitiere gimoro mopondo koso odiye ni mondo kik owach gimoro ka ne nitiere koso kanye mok ang'eyo nikech kaluwore gi gimokwongo kona mokwongo niya ng'ano winjo dholuo tine ne gikawo ka ngima tijgi ne en tich rito mabuse ka dino ringi kata ni dino pondi dong dino manye. Chich mane min rawerani ma otwe Carolina Koth ne nitiere go kaka janyuol mane omiyo limo ka twechni e kinde bende ok en mag limbe ema ne omiyo yango ni wuode ne nitiere kod rem malich bang' atamalo maduong' mar dende ne owang'. Penjo ni to kane gini otimore dak nugochona to odwoka ni nitiere ga kaka iluwo chenro kogik tarik 7 to godhiambo daktari ogochona okona ni nyathina otimore nade osetero osiptal Migori district owe kuro koro ng'ama nyalo shughulika ne kanyo timore nadewa onge en osedok gi mabuse mane konyo nyathini. Akoth wacho ne oyudo penjo mathoth ka wukum tend kar twechni kapok ne omiye thuolo mar chopo ir wuode mane nitiere e kar thieth moro mar dispensary machiegni kod jalani kama ne nitiere kod rem mathoth. Owacho ni nyaka sani pok oyudo ler malong'o ka otend kod hinyruok ma wuodeni ne yude kar twech ka gombo mare en mondo koyudo adieri kendo piny owacho bende koro konye mondo wuodeni oyud thieth malong'o. Koranta kwayo mana kony jodalawa nyathina oyude kony nyathina ochangi en gima lit ka nyathini nitere jela ka ngima nyathi tere jela ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode kowuotho akia. Bedo ni rawerani ma dende atamalo 55 wang' ne oketi ka yudo thieth e dispensary kuom kinde oskel penj mathoth kaka ilero kod jalony e weche mag hospital ma Migori Dr. Michael Kibira. The burns are quite severe. They're about they are full thickness burns actually. Ideally the burns, the degree of burns that he has have to be dealt with in a burns unit. So far in Kenya there's only a single burns unit in Kenyatta. Kibira wani bedo ni hinyruok mar wang' mane rawera ne oyudo ok ne otim ni thieth mapiyo makare omedo kelo midhiero mathoth
ne jatuone. The burns were not being covered. They were exposed to the environment, so that's how he probably got the infection. We are looking into, like, if he gets emergent intervention, he can actually pull through. Jolony chik mag osiptal maduong' ma Migori, wan rawerani, dwaro thieth e yor lony mamalo mondo koro kuo kabile gitemo duto manyalore mondo koro yud chang. We were trying to see whether we can get some blood and do a dressing, at least for him to go. Even when he's going to the other facility, he will be comfortable enough with the travels. Tend kar twech mar Kendege olero rawerani ma osebiro kadhi nyime kod twech mare kendo nego teg twech mare higa mag 2017 ne oriko tedo nyuka ne jowetene mamoko ma otwe e kinde mane okier molware nyuka kendo ne okelo wang' mare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jason Mutahi, jadak mawuok Ngong e kaunti ma Kajiado, obedo jaloch mar siling milion 2 tugo mar jipange na Viusasa. Kane oloso Ngong bang' yudo chek mare, Mutahi mane mor nowacho ni opango tiyo gi pesano e siro tije mar pur. Oh, for one guy here. Salama. Mungu. Jason, this is your check of 2 million bob, courtesy of Jipa. So nikasema let me do 3K. Pahali itaishia nifunge macho. Niseme hiyo nipatapotea. I think I did a little bit. It gets into you because I did a bit more than 3K. But niko happy me. It paid off. It paid off. For anybody who got 50, 500, a million, ili pay off. I don't think kuna mtu alitumia 50K kupata 50K. But bila hata kujaribu, utakuwa tu unani watch. Club mar Kenya Police Bullets omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe league maduong' pacho ka endi thuolo ma gisebedo nyaka ne league ma season mar 2025 nyaka 2026 chakre. Zitek manoloyo club mar Kayole Starlets gonde 2-0 odira mokalo, gonde mane olo duto gi jatugo Faith Muli nitiere thuolo mar 5 gi points 18. Ulinzi Starlets gi Trinity omako thuolo mar 3 gi 4 kaluwore. Kenya Police Bullets magin joloch season mokalo nigi geno mar nuoyo lwetgi kende okombeno ka nyaka sani girieny e thuolo mokwongo gi points 1 nyim Vihiga Queens. Game imekuwa poa, given that we've gone for maximum point na tumezipata, having scoring two goals and a clean sheet, so it has been a very good game. Going forward nadhani inaleta a very good aura kwa team because mkianza na win then kila player ako motivated na ako ready to work, na inaonesha pia hawakulala during the break and things are moving on well. Hatuja lose hope. We won't give up. We'll keep on pushing them. We are not the first or the last team to lose a match or to lose matches, but we are trying to build something. We are also encouraging the girls to play. Bas mane ka molore chenro kidieny mokwongo mar duol waduo kidieny mar 2 bang' dakika moko matin mondo wago mbaka gi Excellency Gladys Wanga ma jakom mar ODM kendo en gavana ma Homa Bay. Wanere bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Tuhudhurie horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on Viusasa.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na we go border. Chanwa Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Karang'o momiyo inyiero malich kamano? Kaponi min pari bong'e adiera matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi biro kethre Barnala kocha. Sani koro inyiero pari, in bende biro nyieri. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Basi erokamano ahinya kuom kit Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wabedo piny gi wendwa modhiala Excellency Gladys Wanga, mano jakom mar ODM gi gavana ma Homa Bay. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano Trevor. Higani be pok aneni, we akwongo aweyi iwach ne jopiny Happy New Year mokwongo eka koro wachak twak. Happy New Year ne nyikwa Ramogi. Kamoro amora ma ginenowa
ginene Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ma ginene duol. Kendo Trevor Imbe, I wish you happy new year. Happy new year. Kendo wakwa hawi maber ne higa makoro wachakoni. Erokamano. Gavana, ne une romo ma Mombasa. Romo ni ne nikech mutni gi koko mwasewinjo e chama koso manu romo nikech ang'o? Chama nigi organs mang'eny. Chama mar ODM nigi organ miluongo ni Central Committee. Central Committee en organ ma chama mabedo chaired gi party leader. Mane organ mane romo nyoro. Wan gi National Executive Committee, mano NEC, ma bedo chaired by the chairperson of the party, Manyien. Wan gi different organs of the party. Manyalo romo parliamentary group, governors meeting, council of chairpersons, mag counties, and so on. Koro mane romo nikech igo chakore kendo chama nyaka ng'i kuma wadhiye ni wadhi nang'o sama igo chakore ni, to ere kaka wadhi nyime gi chenro mag chama, to benye wang'iyo chien ni to chenro manye wabedo go chien kacha machalo celebrations mag ODM at 20, machalo by elections manobedo ne wadhi nade, to ere kaka wanyalo timo improvement. Koro chama nyaka bed gi buche. Moloyo to sani ka koro nowewa gi party leader marwa, moluor Raila Amolo Odinga. Buche koro nyaka bed mang'eny nikech ji nyaka sik kago mbaka. Mane bura mane wabedo go, Trevor. Ilero maber ni mano ne Central Committee mane romo. To bang' ka Central Committee oseromo, bentie buche moko manyaka kendo chako go gi kidienje mopogore mar chama koso un kusewache to utieko kamano? Central Committee koromo to golo paro e weche mopogore opogore e wi chama. Koro paro gi ka gin weche ma oluwore gi branches mag chama, inyalo oro ote ne branches mag chama ni magi e gik mwadwa ni mondo timre. Kuom ranyisi, kwadwa ni mondo ka Central Committee neno ni mondo tim voter registration kata members registration, to en ote ma koro ioro ne chama, ne branches mag chama e Kenya mangima ni mae ote mowuok e Central Committee. Ka gin weche ma pod dwaro ni mondo yal mokalo kaka ne Central Committee owache, odhi e NEC, odhi ir jopiny, odhi e branches mopogore opogore. Pod inyalo yale kaluwore gi wach ma en, mochop kate National Governing Council, mochop kate National Delegates Convention, kaluwore gi wach ma moyal gi Central Committee. Gimomiyo penjo nikech waneno ka jomoko ne onge iye kanyo. Kamoting'o Edwin Sifuna ne onge, kamoting'o jatend party men Godfrey Osotsi bende ne onge. Jatend party no wacho ni ne gikwayo ng'uono. To nitie joma neno ni ng'uono ni ok en ng'uono man gi adieri e iye. No chalo ni ok giyie gi mbaka mugoyo kaka Central Committee. Emomiyo gibiro. In kaka jakom mar chama ineno nang'o ka? Ok ing'e ni bura kapok ichope miwinjo mbaka migoyo, ok inyal yie kata tamori gima bura wacho nikech ok ing'eyo kaka mbaka idhigo e bura. Mane momiyo adwa wacho ni kaka nye party leader wacho, Godfrey Osotsi no kwayo ng'uono nikech en South Africa, a liaison committee ma Senate. An awuon aseloso kode severally ka en South Africa kono. Kowacho ni pod en oko South Africa, obro mana duogo e giko jumani. Gine liaison committee, jokombe mag committee mar jokombe mag committees mag Senate. Koro ing'eni mano koro official duty, ok onyal ng'ado mondo duogi. Secretary General no oro ote be mar apology kanowacho ni ndegene manonego ochopgo noyombe. Koro ok ing'eni ok inyal dhi luwo ni ndege noyombi kanye sadi no. Ka apology osechiw, kata an asechiwo apology ne Central Committee several times. Ka an Homa Bay amoko e tich, tanyalo oro ote ne party leader ni party leader, I'm sorry, an gi function mo official Homa Bay, ok anyal chopo e committee. To ikawa kaka apology to bura, Trevor, inyalo buche mang'eny. Bura tekni ntie quorum. Kata party leader, the late party leader, oseluongo Central Committee to deputy party leaders mage emochair ka en dicho make. So ok en gimoro ma unique ni ji oro apology
e bura. Ji ariyo gichalo ka gima ok oyie gi wach mar siro jatend piny Kenya William Ruto. Sifuna to osewacha chinge nyim ji te ni obro yie timo gimoro amora ma chamo owacho mak mana siro jatend piny Kenya William Ruto. Kapani mano to koro pache kaka Edwin Sifuna, senator ma Nairobi. Nikech ODM en chama mar demokrasia. Kendo ng'ato ka ng'ato oyiene bedo gi pache. Mak mana ni ka chamo bedo gi paro. Iseneno ka SG marwa somo statement kata ka nwa bedo gi the first central committee kata bang lal mar party leader marwa. Ne wasomo statement mano wacho position mar party. And position mar party sechego ma SG mano somo statement ok dichiel ok diri ok kata sama ne party leader machon ti ko wacho ni one a broad based government. Statement wacho kamano. One a broad based government, even though as an individual osewacho ni en ok onyal support, lakini nikech chama owacho ni one a broad based government kendo ne wa sign MOU osomo kaka SG. Kendo wawacho ni nyaka wateg chambwa mano be kendo wawacho ni one a broad based nyaka 2027 to kochopo mbele ka to jo chama be bro chako cow decision on kaka wadwa dhi mbele mano be ne nogo sei mosomo. Omiyo pache kaka SG pache kaka senator ma Nairobi kaka jatelo mare no wuon nyalo bedo mopogore samoro gi paro mar chama, lakini ka chama ose make a decision ma binding to party discipline mondo wabed gi progress nyaka jo chama te particularly officials mag chama nyaka pronounce that position. To kendo setimo mano previously. Udhiriembo Sifuna gavana? Ng'amiria pe chama onge. Otimo maere makosa motimo mamiria. Ng'amiria pe chama onge. Nikech chama nyalo bedo gi paro mopogore ewi weche. To mano ok nyis ni riembo ng'ate chama. Nwaneno ka party leader man Dr. Buru Oginga nowacho ni kaka nuseromo kaka Central Committee koro wachako goyo mbaka kochako gi UDA. Ma jomoko ne wacho ni dhok motiyo godo no nyiso ni nitie chama moko modhigo godo mbaka mopogore gi UDA. Be na dire nitie ikoru mar go mbaka gi chama mamoko ma UDA ni uchako go achaka ma ok ni en mutigo kode. No wacho ni wan kaka political formation wabro go mbaka gi political formations manigi ma like minded. Tiende ni maparo kaka wan social democrats. Wang'iyo ni joma ni piny mogik wacho nang'o, one defenders of human rights, one defenders of certain things kaka ODM party, one non-discriminatory, one joma neno Kenya kaka Kenya. We are a national party. Ineno chama cha kimataifa cha kitaifa. Tiende ni wan chama mang'iyo Kenya te, wan chama moero minorities. Koro kwa yudo chama manigi like mind kaka wagogo mbaka ere makosa wabrogo mbaka wagorongo mbaka kwa chako gi partners ma wan go sani nikech iwacho ni chako from known to unknown. Koro wachako gi known nikech mae kama wantie kodgi e broad based sani. Koro wago mbaka wawacho ni wan kaka chama ing'eyo awacho ga pile ni wan chama maduong' mogik south of Sahara and north of River Limpopo. Tiende ni king'iyo kata opinion polls mawacho popularity mag parties, ODM is a very popular, perhaps the most popular party in the country. Koro tiende ni wan gi tich maduong' mar neno ni popularity no okodok chien, okosombaratika. Mane momiyo wadwa ni wariw wijo wate mondo walugo line achiel bang' party leader marwa ma en Dr. Buru Oginga. Kopogore gi UDA, chama mage muneno ka gima nigi paro machalo gi meku muchano godo mbaka mbele ka? Aparo ni sapodi, koro wabro neno manifestos, wabro neno policies mag chama mopogore kaka giwacho. Gimang'eyo ni nitie joma oseng'iso ranyisi ni mondo wadhi kuma gintie tek. Achiel kuom gi en DCP. Nikech gin giwacho ni gin ging'iyo mana kabila achiel, kamoro achiel ema nyaka ji nyaka bed gi shares, joma kia otimore nade,
ikwedo joma minorities gi teme ikwedo kwet kia mak jo Somali kwed kucho skunde wagi okwadwa ni mondo joma moko gi obiye kia gige wagi okwadwa ni mani ng'eni koro waseneno ni mago joma bor gi paro mar kuma ODM ntie kokamano to waparo ni ntie chama mang'eny kama koseng'iso manifestos mag gi kaka gidwa dhi to wana tie Buse wuoyo gi Wiper bende mondo winjane ni gin gi paro nang'o kama oting'o Kalonzo nikech manga musiga tiyo go ndalo moko. Pok wachako mbaka. Ok ma koka ne wawacho ni sani korka ne party ong'ado ni wadwa chako go mbaka. Omiyo mbaka pok wachako goyo. Kalonzo en ng'ama ose support Jakom, ose support waonge kode ga ginga mora. Mbaka mudhigo ni bentiere gik moko minyalo siemo ne jopiny achiel 2 3 ni magi gik mwadhi kwayo kaka chama mar ODM ni kwadhi to wadwaro kombe mar migepe 12 wadwaro mondo kaw jowa directors 4 wadwaro mondo kaw jogoro mongirore 6 bentiere gik mopogore modwaro mondiko piny wadwaro kata mana jalop jatelo. Mani keto iluongo gazungu wacho ni you are putting the cart before the horse. Nikech koka wawacho sani ni wan gi paro ni wadwa go mbaka. Aya, no wacho bende ni concurrently wadwa go mbaka gi jo chama. Gin gineno nang'o, gin gi paro nang'o. Ineno, koro concurrently wago mbaka gi jo chama to lakini sasa ya mwadhi ewi mesa mora. Wadhi kwang'eni ODM is the largest party, the most popular party, one kendo watego chambwa. Gima duong' mogik Trevor, strengthening our party, uniting our party. Ineno, keto chama obed gi duol achiel. Ok ni ji opar machalre, no. To ji owinjre niya, kata ka paro mopogore, to ka majority osebedo gi ji osego mbaka, minority osebedo gi their say, to majority bedo gi their way, to ji te riwore e chama ka wabed united. Mar adek, nyaka wabed gi numbers. Onge mbaka migo ka onge numbers. Kati ring mane ndara, ichikri, itimri nade, pam, igosi galagali, igo vuvuzela, no. Ka onge numbers mikete mesa, numbers okinya pando, chalo it. Ka registration ni rumo miloro ni thup, to IBC golo numbers. Homa Bay, un kama. Kisumo, un kama. Siaya, un kama. Joluo te, gin kama. Haya. Kabila mamoko ka, gin kama. Koro kidwa dhi e mesa, tidhi kaluwore gi gima nie kikapuni. Kata kidwa dhi straight, idwa dhi e yiero, mondo idhi seek the presidency. Idhi kaluwore gi gima nie kikapuni. Omiyo, Trevor sani, wadwa dok e gwenge. Wadgoro strategy, mondo wadog e gwenge. Mondo wadhi wa mop up kura. Jowa maonge kipande, waneno yudo. Mane momiyo bede broad based ni beber. Nikech nitie gik makoro wanyalo timo. Kaka ng'iyo ni jowa maonge kipande, yudo kipande nang'o. Jomose yudo kipande gi duogo mapiyo nade. Kaito wayudo kura nang'o. Koro sani gima nyalo wacho Trevor, ok anyal duoko penjo ni wadwa rang'o. No. The other things ma kopogore mana gi gik midwaro. Gik midwaro nikech sama ji go mbaka mar manyo power, it's about power. Ka idonje coalition, you go to share power. Tidhi as a strong party. Ekinyalo yudo power no. Okinyal yudo power no kokidhi as a strong party. Omiyo sani nyaka kaito mopogore gi mano, wan gi ideology kaka chama. Wan gi policies kaka chama, gik madwa neno. Koro ken mana komni macha no. Enia ideologically be gik ma joma wa partner go timo be are aligned. Policy wise be wan aligned. Korka wadhi sharing of power. To mano be wadhi mana ka wan jomo tegno chuth mok ni wan underdogs makoro sambaratika mogwe kucho. In kaka jakom ndalo moko nowacho kaka ODM ni unyalo chung kiun mondo gol jatend piny Kenya kok kamano tunyalo makoru gi chama mamoko. Wach mar chung kiun no sani koro weyo koso pod en mane mesa kama ka wecho dhi marach tuchunga kiun. And every option is on the table. Yeah. No wacho niya
nyaka nwachak katiba ma 2013 ji manyo loch kaka coalitions. Sani koro wane 2026 tiene ni yiero is next year. Sama yiero is next year ineno ka joma wacho ni gin united opposition gifundore. Ineno gifundore kendo yudo ka kaka Kalonzo nika ngane nika Gadi nika gifundore kucho ging'iyo kaka numbers gi are adding up for gima gidwa manyo cha. Wambe no ang'iyo options gi te to wacho ni wachakane gi timo wuoyo gi joma wan go sani gi wane ane ni wanyalo fundore kodgi nang'o ka wambe wanyalo dhi mbele kanyakla. Ting'eni kidhi e mesa wuoyo inyalo dhi wuoyo tiyudo ka wacho kethore kacha. Wacho kethore nyaka options te bed available. Lakini wachako wuoyo kwa ng'eyo ni wategno kendo wagombo ni mondo olosre. Koro mondo mi waler gini ne oganda maber. Twak ni dhi chakore kanye? Udhi chako gi jopiny upenjo gi ni kama ang' wadhi e mesa wakwagi ang'o? Koso une mudhi ndiko gik mudwaro piny tupenjo jopiny ni gigi ne kare koso wuoyo? Again, waketo cat before the horse near. Sani gima wawacho kaka Central Committee en ni wagombo ni mondo wachak twak mar ng'iyo wachak twak gi joma wan go e broad base sani ma en UDA ni ere kaka wanyalo loso sirikal moriwore 2027. Mane kama wachakogo. Koro mbaka ni ing'eni nyaka wagoe machop kama koro iwacho ni team ni joko loso team moro wambe waloso team moro madhi go mbaka cha. Koro team cha kolosi gine ma koro ginyalo pedal back organs mag chama nikech jopiny ok didhi irgi te ni idwaro nang'o chama nigi organs mag chama mondo giwach ni mae e kaka wadwa ni wadhi mbele. Koro team cha ema koro wacho ni mae kaka koro chambwa wabiro gi duond chambwa ka gidhi e mesa cha ni magi e gik ma wakele e mesa. Gimomiyo penjo nikech ndalo moko kane pok uchopo kama nudhi e Central Committee bura jatend party men Dr. Buru Oginga nowacho ni sani kaka en no en ema en presidential candidate kilaro kom tene jatelo malaro kom maduong' to ka rach mogik to gima ODM dwaro en jalup jatend piny. Koro adwana wach ni mokwongo context manowache ni odhi laro kom en niya katiba mar ODM is very clear ni ODM at any point kadhi laro presidency to flag bearer mar ODM en party leader mar ODM. Mano nie katiba. Koro ka oseyieri kaka party leader ka party dhi laro kom mamalo to party leader e presidential candidate. Koro mane context manolose. Mar ariyo nowacho bende adier ni ka kokwa nya yudo kom maduong' to mar ariyo nikech ang'o ka chama mar ODM dhi riwore gi chama machielo as the largest political party to kunyali bedo the flag bearer, then the next most sensible thing en machielo to magi te aparo ni machambaka ma onyalo wacho ni an kaka nene to magi te gin gik machama koro decide to ka negotiation teams ka oselosi to koro idhi gi duond chama te nikech wanyalo keto gigi e mesa e nek mar chama NDC to ginyalo wacho ni no ok wadwar deputy wadwaro mana presidential wadwaro koro mago te nyaka dhi ng'i from the membership kaito wadhi gi e mesa go back. Ang'eni gini sewinjo kata imbe kuonde misewuothe ni jopiny moko ntima wacho ni in emo negi bed jalup jatend piny onegi bed deputy president. Ji nyalo loso. Trevor Anan governor ma Homa Bay sama walosen kendo atimo tamna mokwongo to en gombo na ni ka jo Homa Bay oyie to Nyasaye bo yie omiya ngima tadoga bed governor e tamna maradi mar ariyo. Lakini mbaka ma ji goyo ok dadi atwang' dho ji te ni kiki go mbaka mora but an kaka nyawang'aya mane kama antie pono ni jopiny wacho ni ine deputy president mwagolo kaka ODM. Apani wachak gi an dwarona mar bedo second term governor ma Homa Bay mane mwadhigo nyime. To ntiere jopiny ng'eni samoro wacho ni duond jopiny en duond Nyasaye.
ka jopiny owacho, nikech gini isewinjo kata an asewinjo mang'eny, idhi yie koso idhi tamori ka jopiny ema owacho? Apani Trevor sani gima duong' moingo gimoro amora chambwa ni nyalo bedo motegno nang'o. Mar ariyo maduong' na ere kaka nyalo tiyo ne jo Homa Bay maber kaka asetiyo ni mondo giyie ni giduoka kaka governor ma Homa Bay. Taneno kiywa tienda kabisa kuno kadhiye. Aneno kidagi dhi, tana penjo mana gima jopiny penjo. Mineno ni an mana jaote. Penje ne bentiere gimoro amora manyalo mi uluongo gimuluonga ni NDC. Iluonge nade tiluonge nikech ang'o? Nikech wasewinjo mutni mang'eny e chama. Ji kawacho ni luonguru NDC. Jatend party bende nowacho ni NDC no luonguru, aluong kaka sa oromo. In kaka jakom, nitie gimomiyo iluongo NDC kosi gi agenda ma specific kosi luonge luonga nikech une modwaro? NDC en structure mar chama. Ingeni nyalo wache ka gima maybe pok watimo NDC machielo. Chama timo ga NDC and stipulated every 5 years. Chama timo National Delegates Convention. Nikech en bura maduong' makelo ji mang'eny. So samoro chama resources mamondo kel ji, and so emomiyo katibo ndiko ni December of the 5th year itimo National Delegates Convention. Itimega nikech kuno ema chama make decisions bende mana kaka mag presidential candidate, gik makamago. Chama make a lot of decisions at National Delegates Convention. To mar ODM is due on by December this year. Koro NDC inyalo wacho ni kokalo December to koro sa NDC otimore nade okalo, to onge gima nyalo moni luongo NDC chon ne mano onge gima nyalo NEC bedo to luongo National Delegates Convention e tarik ma giyiero ni ma e tarik mwadwa ni wabed go gi National Delegates Convention. Koro it's a normal organ mar party maromo at the stipulated time monego rome. So NEC ema luonge. Ka NEC obedo to NEC wacho ni maro Central Committee nyalo bedo gi proposal to chiwe NEC. To in the nitie structure miluongo ni National Governing Council manyochi neno kwa timo Mombasa. National Governing Council oting'o wajumbe te mag chama, oting'o governors te mag chama, oting'o chairman mag branches, tiende ni constituencies te mag chama, chairman mag county, chairman. Koro ene manokete ni in the event nintie decision mabedo made in between NDCs to National Governing Council, nikech en quicker to convene ema romo mondo make those decisions. Kaka nyocha wabedo gi National Governing Council Mombasa mano ratify Dr. Buru kaka party leader, gi kombe mamoko mabende ne wasebedo appointed to by the Central Committee and the NEC. Koro National Governing Council tiyo on behalf of the NDC. Nikech NDC luongo bang' higni 5 to gik moko te ok dirit bang' higni 5. Mane momiyo noket National Governing Council. Matiende ni sani onge crisis. National Governing Council osetiyo tije, to ka NDC oromo to koro bro ng'iyo ni magi gik mane National Governing Council otimo wayiego kata ok wayiego. Ma ok en gima udhi luongo ka sa pok oromo. Inyalo luonge anytime, ok anyal wacho nikech en decision mar NEC. To nawe neno ka Central Committee osewacho ni mbaka mwagogi ibro ter e NDC. Koro NDC tiende ni nyaka biluongi at some point. To ibro luonge luonga, ok en gima lich kata gimoro ma minyalo wach ni koro nyalo kelo push and pull. Yeah. Chama ka indi osebedo gi mutni mang'eny, gi yiengni mang'eny, to wach mano yiengo chama ahinya ne en wach mar ndhogo jakom higa mar 2022. Ne waneno ka Sifuna gi Junet omako amen kiwacho ni ng'ani ema nondhogo jakom, ne gichamo pes agents. In kaka jakom mar chama, lweny ni neno ni nang'o? Ng'ama nondhogo higa mar 2022? Trevor, kang'isi adier, mano ke lweny manie chama. That's a
mano en wach mana moro matin ma ji chuorego nikech koro ni wachona kama koro ambe we achuoyi gi gimoro ambe we adhi amany gira moro e bag we agola amienigo nikech ing'eni kade bedo ni wach mar agents en wach nonego bed ni ket higni koro kala 3 kata 4 nyaka ne ae yiero do bedo ni en wach manonego bed ni osewachi mabe oseler kata ka jakom pod nentie to pesa mar agents ok en gima ng'ato achiel dikawa kawa noting'o en idhi cham kaeto ni kosechame ni to koro ni oduoga bobet abeta jakom no be pod okete mana minority leader emomiyo ang'isi ni mago weche mana mag mieno character assassination to wach maduong' manie chuny gini en niya be wa support president William Ruto kata bende ok wa support mano is the heart of the matter gik mine ni wachogi magi to mana maniere chuodho madamanya ti maragonadi amienigo but the truth of the matter makelo weche gite ni 2027 party the direction mane nikech nitie joma wacho ni one a broad based okay one a broad based to ka opposition makoro central committee no kaucha ni wachak gombaka gi partners ma wan ge broad based mano is one position masa mori nyaido ni Junet ntie position mamoro be okaw ni wawuoguru e wach broad based ni wadhi wago one term slogan makata ko min ni watimore nade to watim wadhi e direction ko ringe ni samoro siempre moro wacho ni samane ji tho gi covid to ok ni covid emane nego ji ni wacho ni tie underlying issues wacho ni ng'ani otho nikech ne en gi pressure to covid ema koro onege piyo nikech ne en gi pressure moro kia ne nigi diabetes moro kia ne nigi tuo man koro mir wacho ni ma onege ma otimore nade ni to the real underlying issue en maketo ni ewi mesa nikech mano be kama ambe adhi nikech mane lweny mar ariyo mosebedo ma ji wacho siemore ni ng'ane uso chama jomokoro motieno dwa uso chama ng'ama dwa uso chama ni ti use ne ng'a to chiro mane mi use to pimna kawuono niya ere chiro ma inyalo kawo chama titere ni koro wago 20 koro dhi gi 30 aparo ni joma neno ni kik chama dhigi e wach mar broad based ni o device narrative ni ng'ata ma associate gi broad based gi the president koro oketo chama kate chiro moro taparo ni maybe ntie paro moro ni koso chama nyalo dhi ka ji ok obet piny mogo mbaka ni ji nyalo chiwo chieng' moro to wacho ni wan wasebiro wan wasapotu wan koro wadhi adhiya aparo ni mane luoro ma ji osebedo go momiyo giwacho ni uso chama to chama machalo gi ODM ok nyalo usi onge ng'ama be nyalo wacho ni wan wasebiro wan wadhi adhiya maonge any conditions mano be ok nyalre nikech chama is about politics is about interests of communities ntie joma communities mang'eny across the country ma omako chama mar ODM ok nikech ang'o nikech interests gi all along gisefeel ni jakom osekari modhigo mane momiyo chama ok nyal dhi adhiya ni wan wabiro koro wasebiro ka wauru apa ni mane emosekelo language ni chama iuso because die joma neno ni koso chama nyalo dhi ka ji nyalo dhi adhiya to wacho ni wan wasebiro ma onge proper structured negotiation modok ir jopiny mokawo pach jopiny modhigo mbele apa ni mane mosekelo that worry to gima nyalo wacho kaka national chairperson assurance manyalo miyo jochama Trevor en ni onge odiochieng' kata achiel mwabu betray vision ma Jakom ne nigo for this party
onge odiochieng' kata achiel ma chama ni bro dhi adhiya ni okwanye ni dhi kode. Onge odiochieng' kata achiel ma chama bro ling ni wach moro amora motimore ni wan wapamo apamo. Onge odiochieng' kata achiel mwa bro weyo penjo weche manie 10-point agenda mane wasign MOU e kindwa gi UDA. Nyaka wapenj gigi te mane momiyo ineno ka achiel kuom statements mane wawacho nyoro ma be samoro nokowuok ok ahinya en ni ka court nosedagi ni compensation panel mar Makau Mtwacha ni is not legal, is not legal. Koro wacho kaka Central Committee ni kaka court nowacho ni gini odhi to constitutionally mandated bodies machalo Kenya National Human Rights Commission. Wacho ni committee mar bunge be mar budget ma Mheshimiwa Tandi Meli emochair okaw pesa oketne Kenya National Human Rights Commission mondo Kenya National Human Rights Commission komigi support gi Makau Mutwa and the others ochak timo compensation ne jowa manohinyore e ndalo maandamano, jowa to kendo wadwa medo nyaka IDPs. Wadwa ni mondo jowa temo se faced historical injustices. Samoro pesa yes ok diduog dhano, pesa yes ok ditiek ng'ol, lakini ka state to recognize ni yawa jogi no ignore unfairly momiyo family no gimoro, to ok nyal timo kata quarter of konyogi, lakini nyalo nyiso ni okay onewa ni wambe kare ne wasafa ne this party. Koro mano gima wasekete mesa mabe wadwa ni mondo wadhir kendo 10-point agenda ma Dr. Zani otelo ne cha be wadwa ni mondo bed implemented mondo wabed ni wang'eyo kaka wanyalo make kendo wadhire. To nitie kuonde mosebedo implemented Trevor, mano be nyakwa wach kaka inclusivity. Oshineno ka 14 PSS odhi limo Dr. Buru, mago mane ODM propose, moko wa Samburu, moko wa Kajiado, moko wa Thurwa Kaluo, moko wa Kilifi, moko wa kuonde mamoko, moko jodongo, moko yudhe, moko. Koro inclusivity agenda cha to wasedhigo mbele kaka nene, you know. Weche mag joma tindo mag tije, ndiye programs madhi mbele sani nyota gi mamoko. Samoro pok wachopo kama onego wachope mag tije mag joma tindo, lakini samoro kwa biteko gite dwadwa ni wane ni mondo programs gi odhir mbele. Weche mag adductions ki ang'o mane be watamore, waneno ka gidok piny, ing'eyo. So magi gik manyaka wa recognize be ni moko to setimore, lakini nyaka pod wadhir mondo gitimre te. In kaka jakom mar chama, nikech iwacho wach mar vision, to kata vision ni unu wegi ok uwinjru ni ang'o mane jakom neno gi chama kendo ang'o mane odwaro nokawo chama kochomo kanye. Ka penji sani ni koro ji obede broad based koso giwuogi. Apani mano to is a decision that has been made by the party. To kendo en decision ma jakom no make moweka ose make ni mondo wabede broad based government. The courage mane jakom okawo noketo kiewo ni nyaka higa mar 2027 bang' mano giga mong'eni ubet koso wuok. No, bang' mano ema nye wase make a decision cha, nikech ing'eni jakom no wewa broad based government. To kwa wacha ni wane broad based government nyaka 2027. To ka 2027 orom, koro wana political party, to koro waonge direction ni warito 2027. Emomiyo this year is the year of preparation. Koro waundore under party leader marwa. Koro ni wa make a decision ni wa begin, no make a couple of decisions. One, ni nyaka wa strengthen party. Waluongo program moro wadwa wuothogo ka iluongo ni Linda Ground. Strongholds mag ODM nyaka walinda. Nyaka wariti mabe ok wadwar infiltration, including by our friends. Ingeni friend ni binyalo bedo go to infiltrate. Mano te nyaka walinda ni strongholds magwa kaka party nyaka bed mana magwa. Mano mokuongo. Mara ariyo mane wa decide ni nyaka wa begin to prepare ourselves for 2027 elections, and we start through miyo party leader wa mandate ni mondo o negotiate starting gi UDA gi like mandate parties starting gi UDA. Koro mano clear direction Trevor about 2027. Koro onge bagni ibro yudo ni an individual member of the party nyalo dhi wacho ni en ok opar kamano, yawa oyiene pache no, nikech ok de jite
wach ni nyaka gi wach achiel oyiene pacheno, but an kaka official machama sani ka koro abiro ka to party no se make a different decision to koro abiro wacha different decision, mano koro iluongo ni party mano koro indiscipline. To indiscipline party chalo club, onge club moseger through indiscipline. Koro party member moro nyalo wacho ni anto kaka ne central committee owacheno an ok anene kamano. Koro wan gi thuolo malach mar wuoyo kode, siko wuoyo kode ni nene mana kama, lakini kabira wacho ni no, an kaka chairman ma chama ng'isou ni mae direction ma koro nyaka wadhiye, to direction no opogore gi mar chama, mano koro constitute indiscipline. To un kaka chama mohero demokrasi, ang'o muwacho ni kuonde u nyaka ubed mana un? Ang'o mono uyiene chama moko donjo? Dong un jo demokrasi? Wan kata wacho bed manien nyaka achwa kacha chatu kelegela jo UDA, kelegela ji te mondo wayomb gi kuro. Gichung' achung'a mano to wachgi, but gima wacho niya, wadwa strengthen, ineno kaka nyakach, wadwa ni ODM obed strong and dominant by far. To gima friendly fire bing'eni neko. Koro gima nyaka wawinjre niya, ka koro wawacho ni wan e winjruok, we cannot have too much friendly fire. Madhi nego waka, and you know, kuonde machalo Nyakach kata Homa Bay kure, it does not make as much sense. Lakini kibiro kuonde machalo Nairobi ka, Mombasa, kuonde ma competition is very tight, to friendly fire nyalo nego wasenene. Ma is not the first time we're going to be in a coalition. Trevor wasebede coalition in 2013 and man koro wachako katiba manyien ne wane code iyudo ka kombe mane safe seats machalo Lang'ata 2017 ka koro ne wane NASA dung'eni ne walose nok walose nikech ok wan popular, we lose because ODM had a candidate, Wiper had a candidate, Jonasa parties had candidates. Makoro wind up ni party manok dominant okawo kom. Mane momiyo nyaka wawinjre on some of these things nikech ok wadwa ni mondo kuro pogre mang miyo wagine. Koro gigi kwa wachogi to samoro ng'ato nyalo ng'iyo ni wacho mana makae. No, wachogi from a national perspective. In kaka jakom mar party nitiere joma wacho ni party no yiengni ahinya, mano gima ojite no neno bang' lalo jakom. Ang'o mudhi timo mondo mi meli ma party miwacho ni is the biggest north of river Limpopo ni mondo okwang' motegno nikech apaka mar lalo jakom no yiengo chama ma ji to yie ni mato no yiengo chama nyaka piny ngima. Udhi chunge nang'o mondo we yiengni? Aparo ni Trevor, jakom kochopo this Thursday to jakom bro bedo ni osewewa for the last 3 months. To which osebedo mang'eny mokalo, chalo mana higa. To koro osechalo mana higa achiel. Ting'eni sa asaya kotie piadh winy machalo jakom mosebedo kodwa 40 years komako onindo, tungni nyaka bedi. Mane tungni mosebedo kwaneno. Kendo adwa goyo erokamano ne Dr. Oburu nikech noyiere kaka party leader, nokia kata nine obedo nominated mondo obed party leader. To kano se yiere to kao ushukani, osetemo kabisa mondo steady the ship for the last watch ni 90 or so days ma jakom osebedo maonge. Aparo ni wanyalo wacho ni osetemo kabisa mondo steady the ship. Gik matimoregi magi to are normal, kata ka you know, kata ka oto yiengni machalo manager komo wewacha. To Trevor, adwa go erokamano ne members mag chama. In fact, samoro kata jotelo wane makoro watimo bickering, lakini members wa e grassroots osegolo wa oko. Ng'iane Magarini kaka ne Wayombo by election. Ng'iane Kasipul. Ng'iane Ugunja. Mano is from the strength of our bases. Jowa mani grassroots, jo polling station, jo ang'o gimako chama kendo ginindo goelo ka ng'iso ni chama tek. Kendo king'iyo polling manotim in August 2025, tichaki ing'iyo polling manotim December 2025. The popularity mar party oidho.
ni kawa maka chama wan kaka jotelo mua weche mang'eny mua ng'iyo discipline wa chama mua kaka jochama tapa chama bro chung motegno kendo bro dhi mabor. Okay. Aneno ka nitie jomoro ote mang'eny ka endie ma endie Ogai Philip mar jimo nyaka yange to in Africa wang'aya wan kaka kuwe kitendwa mane wayiero kendo giluoro ne jakom Oburu Oginga kendo Jariyo ge mawuoyo on behalf of chama ng'ata ma wuoyo on behalf of chama kendo mago joma wakia Engineer Victor Okuna wacho ni penjna chair ni to Junet bede national committee obede national committee as who nikech ODM constitution onge gi post mar director of elections. Mar ariyo bang' nying Junet luongi e wach mar maluwe mar higa mar 2022 elections kaka chair ang'o madhi timore mondo gilok chenro mar elections mar party apani mani seduoko tinyalo mulo mana matin nikech magi yote makoka koro donjo irwa ka endi sani. Erokamano ahinya. Aparo ni makamu ayego gai manyakach bayego ni nyaka wami luor party leader marwa kendo wasire kendo wadwa make motegno mondo nikech ene monyalo riwo chama koro wasire kaito oriwowa to waluwo kanyo. Bende nitiere chapni moro amora e kom mar jatend party nikech joma bawe wacho ni nitie chapni mar Oburu Oginga nitie joma temo ni gidwa kawo kom be nitiere unegi chapni moro e party koso onge? Aparo ni Dr. Oburu Oginga oseyudo acceptance malach kaka party leader marwa kendo okane chapni moro amora. Aparo no bro bedo party leader bro makonwa chama obro dhi mbele gi rito chama. Makamu owacho kare to Victor kelo siasa koro ma Migori kama gilarorego Migori kucho tadwa wacho nikech ang'e Victor very engineer Victor ang'e very well en osiepna malich miwuoro to makato manya Junet ka gin gi wach moro to gitieko on the side molo koro kele e shokai. Junet en director of campaigns kendo mano position ma bede central committee mar party kendo mako komno motegno kabisa. He's a very valued member and sharp member and kendo contribute a lot. Wach mar pesa naseng'isi ni mago weche mimieno goji to kendo onge ng'ama nyalo ting'o pesa ni ma pesa ni koro adhi lal go di kae to duogo ni wuotha kae it's hardly possible. To gimachielo madwa ni mondo awachi for Victor mang'ebe ang'eni and other joma aspire kata kaka in Trevor and others, gima duong' madhi konyo chamawa especially after departure ma jakom en fairness. Ng'ato ka ng'ato oyuda fair chance. Matiende niya Trevor kata in kidwa nyakach ground idhi ketho gini linda ground linda ground kikiwach ni nyawang'aya ja hosti kae e show bana koro para idhi ketho gini kamana ground ng'ato ka ng'ato odhi e ground mondo fairness obedi sa nomination. Ji odhi e pap ng'ama japiny oneno ni mae ng'ama wadwa ni mondo telnwa wang'ni gotiko mar ODM mane ng'ama oyudo tiko. Koro anadwa mana assure bejowa ni jakom nomiyo wa lot of cover mano to is true. To koro sani it is important ni mondo chama obed ga fair system mar manyo candidates manyalo fly the party's flag e positions te. Koro mano en assurance manyalo chiwo ka Trevor ni ka ine ma nyaka chowali ine meeting of flag onge ng'ama bro wacho ni watim machielo no. So makaka jakom inyiso jopiny ni udhi timo nomination e kombe te kendo freely and fairly kombe te onge direct ticket one. Well mago methods te mag nomination. So aparo ni kiwacho ni wadhi timo nominations e kombe te, yes, but there are different types of nomination. For example,
kakomonge ng'ama laro ng'ato en ng'ato achiel ok imiyi ticket tidhi imiyi otikono directly idhi chungo. So all those methods of nomination inyalo tigo depending on the circumstances, so long as it is fair, the system is fair. Yeah, nikech ing'eni driver nyalo dwaro lero kodi to wabet piny e kom to wacho ni okay, koro kar mondo wante walar governor in dhi e senate an adhiega. And you know pinyni duong', Kenya duong', inyalo dhi kata kamoro Mandera tiyudo ka ji oyie timo consensus or elders or nominate ng'ato, or mondo iyud a competitive candidate odwa ni assure of direct nomination. Koro mago methods te mag nomination manyaka ti gi chama depending on the circumstances, but it must be fair. Iparo ni in kaka koro jakom mar ODM ng'ato nyalo lero kodi moyie adier ni odhi timo nomination? Why not? Moyombi. Why not? Why not? Yomba matek lakini nomination do jidhi adhi. Nomination do dhi adhi. In gavana ma Homa Bay sani. Ere kaka itiyo tich mar Homa Bay, tichak itiyo tich mar national politics gi wach mar chama, nikech sani naneno ka lakteche e dala ma Homa Bay omi ndalo 21 kapok gidonje ng'anyo. Yes. Wasetiyo gi dakteche wa maber and wasebedo kwa ng'iyo welfare margi. To tich mar union en keto pressure ne sirikal mondo mi the best welfare to the doctors. Tich mar sirikal ben neno ni doctors are well treated but within the limited resources mantie. So aparo ni en gima ber ni wan gi 21 days. Gin joma wasegogo mbaka before Atela and a team ne ma Homa Bay wabro beda bede mesa to wago mbaka to wacho ni ma wanyalo ma ok dhi nyalore sani to nitie gik mang'eny mwasetimo. Ne Atela aparo ni ne TV kae mano wacho ni Homa Bay no wa promote doctors wasetemo kabisa in terms of welfare margi en mana ni nikech limitation mar resources samoro kinyal timo te, lakini samo miwa notice kama to wang'iyo conditions go yani union dues okay mano wadhi timo kama ma wadhi timo kama to kwa biweyo ni chopi ni koro di dakteche ong'anyo nikech wan kaka Homa Bay wang'iye go mbaka mondo wayud solution ne gimora mora manyalo bedo ni timore. Koro wa balance wadwani wabed watine jo Homa Bay teach party ni be watim to the best of our ability. Kaka nyalore koro ena ni nyaka waket in more work and more time to mano ayie mondo aketi kamba kani chama ochung' motegno to jo Homa Bay boyudo services maber. Okay. Ka koro watieko sirikal mokwongo mamalo bose orunu pesa kaka governance igani ere dwe mogik mane giorunu pesa ne dwe mane? Aparo ni iga mokalo iga mokalo early December dwe mar 12 but aparo ni mano ma pesa ma November kata October gigopo mar dweche madhi ariyo gi nus. Okay, wach mogik miwe godo jopiny nang'o gavana, nikech ang'e ni imbi sebedo kiwuotho iwinjo ka jopiny pod nigi chapni moro ni to wachimo kanye. Adwa we jothurwa gi wechegi Trevor. Mokwongo Jakom nowewa gi gik moko ariyo madongo. Nowewa kwariwore kaka oganda. Aparo ni wamed bedo kwariwore kaka oganda. Mar ariyo Jakom nowewa gi chama mar ODM. Chama mar ODM ni warite. Omiya go erokamano ne party leader marwa. Ago erokamano be ne min piny Dr. Aida Odinga. Embe kan nyocho golo duonde ni ogombo ni mondo party obed koriwore. Duonde no konyo riwo chama. Adwa go erokamano ne jo party mosebedo komakore matimata. Tadwa miyo gi assurance ni samoro party ywa koni party ywa kocha. To koro sani chama osechiwo direction. Tukbedo wadhi medo go mbaka gi jopiny. Direction ni bro bedo finalized the National Delegates Convention. Lakini wasechiwo direction ni kaka wanene ni wachak go mbaka gi UDA. With a mission to sign a pre-election coalition pact. Mondo wabed gi direction kuma wadwa ni mondo wadhiye. Koro wakwayo ni mondo decision ni okeno decision mayot. Jomoko nyalo bedo ni otek negi
takwagi ni mondo gimiwa miya thuolo mondo wamed go mbaka kata gi party officials machalo mamoko wamed go kodgi mbaka wang'isgi ni yawa mae direction ni wadhi uru kama. Koro sama pod wago mbakano kata ka wach moro pilore kucho moro pilore kocha, kik gine ni chama kethore, ni chama wang', chama gore piny. Hapana, wabro riere kaka koro wan gi direction no, kiny wabed kampunji Kibira, party leader bro dhi kono, wabro dhi kode mondo wago mbaka gi jopiny. On Saturday obro bedo Busia kocha mondo med go mbaka gi jopiny. Mbaka ni bro gore agoya ma kwachope NDC to wan gi direction achiel mwadwa ni wadhie, to wagombo ni wuodhni wadhie gi ji te, makata ka an nyawang'aye makoro akoso ne ng'ato takwaye mana ni osiepa wena ka mbaka ni chamo timore nade ochung'. Okay. Erokamano ahinya Excellency Gladys Wanga, mano jakom mar ODM to gi gavana ma Homa Bay. Waduoko erokamano mondo gigo kodwa mbaka ka wan wadwaro ni mana hayo maber ka jakom gi gavana ma Homa Bay. Bas mane kama we chenro moro mar duol kidieny mar ariyo, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Ombija Tai, Anyakwar Guok Ochapes. Wanere bang'e jokama. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka.